Ajano jodongo gimor mar neni baba to kiro ni matindo nya chunygi lit sawa sawa, chunygi lit nikech baba kamwa chunge ni endi nitiere mine ka endi mochung kaka min Reagan mochung ka manyathine gichogo bunde onindo onge nyathine. Nitie wedena ka endi mochung owadgo nabo kaya chande baba king'iyo tie kama nuno sa kaya chande emo owadgo nabo ringe ka polise lawe kodonjo iye kaya chande to gibaye gi tiagas magithunge motho iye kacha baba. Kamwa chunge ni endi ema nyithindwa modongo ruba jodalawa oninde bade kaya chande wawito ji mokalo 22 Migori ka endi kilando wechego eko manyalo miyo Kenya odhi mbele. Omira ng'eyo ka ng'iyo jodalawa ka jodalawa ni baba jogi gimor nigi neni te chunygi baba jogi yuak. Kama wantiere ka endi ni baba king'iyo ka endi wane stage ka endi emowetena giminena bede pile kipango taxi ka stage ka endi emowetena giminena bede kipango wechego eko mag Nissans madhi kuonde opogore to stage ka endi bende ema jo apiko gi nitie baba. To ka uji wuoyo sani baba jogi eki pod ok nyal yudo pesa manyaka dogo fuel e apiko yo makare. Kiwuok ka endi kidhi total ka endi kiketo apiko siling 50 ok chom koni total. Omiyo baba kabuoyo gidhi mbele adana kuai ni obede gi condition ni mokwongo jowago eko mapod ywago nyithindgi jowago eko maywago wetegi nyaka Ruto chulgi mokwongo baba. To mar ariyo jowago eko mago boda mantiere Nissan wateme matek ni kapok gibedo piny mowuoyo bech gik moko machaka fuel odoge piny matin ne jodalawa gi iki. Okada wacho mang'eny pod wabogo mbaka tada mondo akwa ni kane Ruto goyowa kaa kane nego jowa kaa ni nego kaka jo Migori County watemuru matek wabed kanyakla kaka jo Migori County wage chama mar ODM wachunge tok baba Raila Amolo Odinga gilange maazimio agoyo kamano jo pinywa ero kamano ahinya to kuyie ni koro kuyie